Atoti Nyar colleta. Hey, Atoti Nyar colleta. Kiki par ni you are un jok manie high class e TikTok ka. Onge high class maun. Onge high class main. Sana in Atoti Nyar colleta. In dhako maduong seriously monego bed ni pango gigene kuchochoko. Tibiro kae ni awacho nang'o kit usuko godo tond wuoche moko machalo janeko. Mi uniwezi ang'ma mi iketo video no toki keto okiwe somebody cannot do it. Ni eti biketo video maketo do. I was doing a challenge. Yes. To anoka wacho no wara okanyal wuotho du. Kan ananyalo wuotho du. In fact ukinipata nini nini gieki ibro yuda ka rwako gimok bichaloni. To nikech okabi kana wuondo gi ywak gi werni owara an kuma wara e onge kenda nyalo timo anything kapod adwaro lakini chieng mowara tabro bedo different. Mane gima na maanisha no kamanisha ni okanyal beda half naked. I can nikech poko wara okawuond ji kae ni owara ineno. Koro in chieng mana ayuda ni kata nerwa moro sijui dwa nyuomu. Hey, abiro mana gi tol atwe gode nguti kanyo nyaka dalau. Kata brother na moro tuch kodi atwe gi tol. Hey, body nani ahero ga. Ahero kendo in fact yani adwa no bed maduong seriously. Ano kinyala nyako jabero kinyala Atoti Nyar colleta. Sema tu kile unaweza sema hapo kwa nini kwa comment kako. Make video more than 10 about me. To gimaduong ni kwa chung kodi an ginto you are down. You are very down. Ati local. Ine local kata moyo wa. We uru keto ni TikTok ka chalo du TikTok chia chalo ni une admin TikTok en maru. TikTok ok en mar ngato. Iwinjo? To nitie gik moko ma unyalo correct gi gik moko moko unyal correct. Iya ok bi nyalo, ok bi correct. Nikech achiemo ga dibiro ediochieng. And that's my business and my husband. Omakigango, colleta, mind your business. Ano kambasni. Man dichuo nyuomi iwe bedo nini. Iwe bedo gigima oyonge gimitimo. Tich ni en tich somo nini. Jok momiyo u advice en tich uen duoko marach. He, kwenda huko. Ang'eyo ni lemo kata gotieno mondo ruoth omiye kata dichuo mawenge ne odinore to kibiro kati wuondori ni eti usinilete ano kinyal weza. I'm ready ni tun sahi aonge gi free time. De an godo dwa dhi kodi kama mabe ine madiol. Hey, kwendeni huko kwenda.